nyithindo gi programs mopogore opogore. Isa wacho kanyo ni biro bedo kinyiso wa programs makamago. We winja ne Madam Rolex Ong'ute ka intiere county ma Kisumu kapok wakao yoyo wa mokwongo kinyi makawuono. Nyaka sani Madam Rolex wang'eyo ni nyithindo osebedo e lwetu un kaka jopuonja. E chak mar higani wang'eyo ni loro bede tam ma mokwongo gi tam mar ariyo. Loro ji ne lora kuom jumbe ariyo kende to nyithindo dok e skul. Kata kamano sani koro olor skul kuom thuolo mar dweche ariyo. Sani koro ting' duto uwene jonyuol. Jonyuol onego bed ni bedo nade gi nyithindgi e thuolo mar dweche ariyo ma koro nyithindo nitiere lwet jonyuol. Madam Rolex. Erokamano Joyce. Adwani mondo jonyuol ong'e ni nyathi ka biro dala obiro ne gik moko adek. Achiel, ogombo yweyo. Nikech osebedo ka entie skul ochiew saa 10, moko ochiew kata saa 11, odhi nindo modeko. To ka koro biro dala, nyathini gombo yweyo. Mar ariyo, nyathini gombo chiemo. Nikech diet odwani mondo oloki. Osebedo kochamo kabich, omuodo nyoyo, omadho nyuka. To sama obiro, en gi chuny moro mar gombo noloke diet. Maonge kaka wanyalo mayogi. Mar adek, nyathini gombo ng'eyo ni to osiepege to timo nang'o. To skunde mamoko to ang'o mane dhi mbele. Gik moko adek gi onge kaka inyalo mayo nyathi. Kendo onge kaka inyalo golo gigi e pach nyathi. Koro sama janyuol ong'eyo ni magi gik ma nyathi oting'o ka biro dala, en ka nyathi donjo tichako kawe gi kanyo. Koro achiel biro gombo ni okonyi nikech ni tiyo matek ka en e skul achiel. Machielo be biro gombo ni mondo osom. To ng'e ni nyathi nosebedo ka somo kuom dweche 3. Obiro mana dala mondo mi oyue, ochiem, to ng'e ni to skunde moko itime ang'o. Koro ka nyathi obiro iri in janyuol, gima watimo makosa mwatimo kabisa en iwe nyathi mondo oyue kien, otim gimoro amora kien. Koro jonyuol sama nyathi donjo, onge nyathi mabiro dwaro timo gik moko kien, mopogore gi gik moko adek gi. Koro gimoro amora midwani mondo nyathi otim, pange. Wapango gi e skul, kendo ng'eyo watiyo kata gokot. Okot kogo ong'e no odhi kama kama. Kopo nochiew ong'e no timo kama. Ma nyathi mong'iyo gi mpango. Sama koro obiro dala tidwani mondo weye odhi kamano. Bo chopo kama koro ichako ywak ni nyathini ok konya, nyathini nowuok pok anene. To in iwuon kaka janyuol pok ing'ise ni to onego duog sadi. To kochiew to onego tim nang'o. Koro pang nyathi kichiew kinyi kata sama uchiemo gotieno, ong'e ni to kinyo timo nang'o kochiew, to osomo sadi, to dhi kanye, to timo nang'o. Nyaka chop ni sama ng'iduogo kata kionge. To kata ka nitie gima unyalo dhi timo kanyakla, pange mondo ng'e e wiye, nikech ben dhano. Nitie gik modwani mondo otim, nikech ang'isou ni ogombo chiemo, ogombo yweyo, ogombo ni mondo ng'e ni to osiepege otimo nang'o. Ok ibi mae pod ikete mana gi tich the whole day. Ng'e ni ogombo chiemo, kendo ogombo yweyo, kendo ogombo ng'e ni to osiepege to timo nang'o. Koro kipango gik moko adek gi, mambo ni matatu. Kipango gik moko adek gi e ngima nyathi, tu dhi bedo gi kwe, kendo nyathini biro yudo time mar somo maber, nyathini biro yudo time mar chiemo ma ok mang'eny ahinya, kendo nyathini biro yudo time man mondo mi ong'e ni to osiepege notimo nang'o. To kalanda, kendo kobi wuotho ka guo sware kaka ne wacho cha. Make mana gi kanyo. Madam Rolex. Ipange to ng'e ni kanisa be jidhiye. Ipango gigi, ibed piny kode mondo koro ng'e ma kik bed ni otimo gimoro mopogore gi gima ne okuwinjore. Adwa ni make magi kanyo. Wacho kanyo ni mambo ni matatu. Nyathi dwaro yweyo, odwaro chiemo, to dwaro tudruok